Jalony mar weche mag tiyo kod teko sitima Albert Ouma wacho ni udi ma ji odake nyalo duoko chien teko ma sitima ma gitiyogo kuom 30% safar machakore seche ma ginyiewo gigo matiyo kod teko sitima e udi. Teknoloji osedhi malo. Koro gik machalo kaka light bulb nitiere matiyo gi teko sitima matin. To nitiere bende machon matiyo gi teko sitima mang'eny. Koro nyaka ing'e ni gima nyiewo ni otiyo gi teko sitima maromo nade. Ondik ga e packet mar gima inyiewo teko sitima motiyo. Koro kwachiwo ranyisi kaka taya ma ji liel go e ot, nitiere teknoloji masani miluongo ni LED. Koro LED ni golo light mang'eny to tiyo gi sitima matin. Budho bo budho. Koro kin ng'ama sik nyiepi. Kungo teko sitima bende nyalo biro kaluwore kaka gik matiyo kod teko sitima e udi itiyogo, kawachore ni ji thoro ketho teko sitima e yore mopogore opogore ma inyalo geng' mondo kel kungo mar omenda ma gichulo. Ing'e ni fridge keto gik moko bedo mang'ich. Koro kisiki yawo dho fridge sa ka sa, siki yawe, to seche miyawe no muya maliet donjo e fridge ka. To muya maliet ni fridge nyaka ti mondo kete mang'ich. Koro seche min siki yawe to muya cha donjo to en fridge ringo mang'eny. To gik machalo kaka taya gi gik mamoko bende yawo mana seche mitiyo kodgi. Seche ma kik iti kodgi kik yaw. Pas kigoyo, make sure ni kisetieko to gole e socket, i switch off. Kiweye oringa ringa kanyo, pas tiyo gi sitima mang'eny, ywa sitima mang'eny. Ka opogore kod kungo omenda ma jopiny chulo e nyiewo teko sitima, piny owacho bende yudo fuong'ruok mar thedho teko sitima ka ji timo kungo, kama kungo no bende nyalo duoko nengo mar teko sitima chien. Te bill michulo mar sitima kacha nitiere gima iluongo ni fuel cost charge. Koro seche ma independent power producers ka ochiwo sitima mang'eny, uso ne sirikal sitima mang'eny, to bech sitima biro dhi malo. Nikech gin gitiyo gi diesel. Koro seche ma bech diesel dhi malo, to ng'e ni bech sitima bende dhi malo. To mano timore mana ka itiyo gi sitima, iketho sitima, iketo pressure mang'eny na sirikal, to ginyiso joka ni koro keluru, to giuso ne sirikal e bei mamalo, to bei mar sitima bende dhi malo. Piny owacho dweni ne oduoko chien nengo mar teko sitima gi 15%. Jolony koro wacho ni jok matiyo gi yore mag kungo pod ni kod thuolo mar yudo fuong'ruok mang'eny moloyo, nikech jopiny ng'iewo teko mar sitima kaluwore kod kwan mar tokens kata units ma gitiyogo e dwe ka dwe. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.